Kero nyakora mugajwange chendo ni maro imore wadhi mbele gimi weche manyene. Koro wang'eyo mago motendre kod thieth. Mohe ojialo Faberia odako tuo marayaki sub-county Mathare buore Nairobi. Bende kwan maro ere ma iyo akrama yudo ayaki e kar dak Mathare medore higa ka higa. To kaka jafom maro juito mondilero nonro maduol mochung'ne kedo kod ayaki pacho ka lero ni midhiero mar medoke ayaki okwako gwenge mayuto mar oganda ni e piny. Piny ruo odiochieng' ka odiochieng' kendo oganda e kuonde dak mamoko dhi nyime kod ngima gi mapile. Ma ok opogore kod kar dak ma Mathare buore Nairobi. Ei mor maneno e kind jodak maka, midhiero moko opondo ahinya to e kind rowere. Nyako matin Hadija chiewo kod geno ni chieng' moro gik moko ne dok kare e ngimane. Hadija ngimane ne olokore bang' yudo tuo mar ayaki mana ka en higa 17. Nilipata virusi vya ukimwi kwa njia ya kujihusisha kwa fanya mapenzi nikiwa mdogo. Ina soundingi vibaya ikiitwa hivyo. Hapo ndo nikajikuta manze nimeangukia. Paro mar ka bende ne onyalo bedo ni en kod ayaki ne oken go. Pache mar dhi adhiya temo nomiyo romo kod ma ok olwer. Siku moja nikaona watu wanapita na nikakuwa curious kujua hii kitu watu upimanga. Wanasema na HIV inatokea ngaje na inakaa ngaje, mtu akipimwa inatokeaje hii kipimo. Nikaamua tu kwenda nipimwe. Nikajikuta hivyo. Duoko mar pim nomiyo Hadija ngimane olokore dichiel. Odak mana ka gima oleko, lek maonge kod buok, lek modoko mar ngima. Siku breakiwa down vile mtu anafaa kubreakiwa majibu down jo. Sasa after mhuduma amenipima aliniambia tu, msichana unajua sasa wewe uko na ukimwi. Sasa nilikuwa nashinda sasa hii ukimwi ndio gani? Sasa sikuwa na imagine kitu hiyo inaweza nipata juu nilikuwa nadhani hii ukimwi inashikanga watu wakubwa. Vile ilisink sasa nikajua basi haba kumbe ni ukweli. Samoro bedo malit ni nyathi nyalo bedo thuolo mar gomba ka ewi lit ma en go kod jooko to we jonyuol mage. Ma kaluwore gi kido ma samoro jonyuol ni godo kod nyithinde. Hadija sani cha higni 25. Higni 8 nyaka ne oyud tuo mar ayaki. To pok no bedo thuolo mar pimo ne janyuol ne kata matin. Lakini kwa wazazi ilinilemea. Bado inanilemea. Sijui wazazi wangu wanaweza wakaichukulia aje. Kwa sababu pale nyuma vile tumelelewa sisi, hii generation tumekuwa tukigrow. Wazazi wakutaka kuongelelea ngono kwa maisha yetu. Hakuna mzazi alikuwa anakuambia kufanya ngono nini inaweza kufanyika na nini haiwezi kufanyika. Kitu wazazi wetu walijua tu inaweza kufanyika ni unaweza kupata mimba. Wako wanakumbuka kama kuna ukedi. Walikuwa tu wanaelewa ndio wanaweza kupata mimba, wako wanaelewa kama kuna kitu kingine inaweza happen. Waromo kod janyuol moro, min Sharon. Ma osepidho Sharon nyaka sani korenja higa 20. Sharon ne onyuol kod tuo mar ayaki. Bende min Sharon en ranyisi maber ne jonyuol moko ma onyuolo nyithindgi man kod ayaki. Bende osechiwo puonj moromo ne nyare. Sasa wakati nilikuwa na mtoto anameza dawa siku poa, nilikuwa tu nimekonda, niko na stress, sitaki kuongea na watu. Nikawacha tu wakati amemaliza 8, nikamweka chini. Nikamwambia tumeze dawa. Mimi nameza dawa, wewe meza dawa. Usitafute mwanaume si mgonjwa. Tafuta mwanaume anakaa kama wewe. Sasa ingine utakaa na mwanaume mwambie uko mgonjwa. Kama hataki wacha na wewe. Wengi wameingia kwa ngono za mapema. Wazazi ukipata masaa ya kuongea na mtoto wako, usisahau kuhusisha ngono ndani. Ni kuelimisha huyu mtoto. Sisi tumemwambia ngono akafanya ngono. Umemwambia ngono ajue inakuanga na ajue inakujanga na madhara gani. Higa mar 2021, ji maromo 32,027 ne oyudo tuo mar ayaki ka jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19, maromo 5,294 bende ne oyudo tuo no. Jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19 ma kwan gi romo 14 bende yudo ayaki odiochieng' ka odiochieng'. Ma kaluwore gi lipot mar duol magayo landruok mar kute mag ayaki e pacho kae. E kar dak ma Mathare, jo higni 15 kadhi nyime maromo 7,195
Neni koda yake higa mara 2021. Higano bende maromo ji 180 ne oyudo tuono mara yaki. Ji 45 ne owito ngimagi e kar dak ma Mathare nikech tuono. Jokanyo mag National AIDS Control Council koni giseketo okenge madhi konyo duoko piny landruok mara yaki kuonde dak mayuto ji ni piny kaka Mathare ahinya to e kind rowere. Our vision as a country is to have 0 new infections by the year 2030. We ensure even the commodities of prevention like condoms. The young people are in the forefront of ensuring that their peers understand and appreciate the need of using condoms as part of the prevention of new infections. Judith Omondi, Ramogi TV.